Hey, nyaloli nyalo kata amua mi madha kata chai lelo kaka ng'ama dichuo nikech oduma nyalo diyo laki makoro oli. Inyalo tiyo gi toothpick mi chwe donje lu mi kolo go mana laki kigolo go oduma nyalo oli. Sani koro bedo moro os kidhi e chiro mana bula boka kia teda whatever kia. Hey, to ya jowa ya nyasa chiela nyalo yudi nyalo oli nyalo yudi nyasa chiela iduoko Ozoom iduoko maler iduoko iduoko maler Ozoom iduoko gadiyo kawuondi aduoko ang'o iduoko parane aduoko nyoro nyibiro odwa otim ang'o sawa nyibiro dhoka bad kacha siling 200 nyene dhoka bad kanyo siling 100 sawa nyibiro dhoka bad odwa kacha siling 100 koro makata kako ima muko lekini maturo Ozoom iduoko maler 200 nyene dhoka bad kacha chak sawa nyibiro dhoka bad odwa mokwongo ma dala gina ma to dala u koro makoro kata kako ima turi ne iduoko maler rwakana angolono design mani kaka in go packaging ne rwakana angolono chalni nyasa chielo iduoko siling 200 manye kawe kabat teming'iew ka angoloni eming'iew ka angoloni kawuono wantiere gi Friday nyoro yo Thursday nyu chama omere duoko nyu chama weng'iyo gimo chamo odwa pile pile giyo gimo chamo odwa teo dukanyo ani mantie kenda donge unyaka goyieyo nyako lwenda nyalo ringo gi pesa komul gi chiemo ani michuno mani nyaka kaw pesa usiling 200 no omere ngini wechalo ka gimi dwani mondo Kenya dala ma chiyo ngidongo Oyieyo ko lwenda ko dong ne nitie pesa dak nyo jalale wechalo ka gimi dwani mondo Kenya koro diochieng' achiel mibiro odwa ne pesa uno nyogo yango nyogo ile koso nyogo dhano dum manyogo ile to le donge wuotho koro an bi donge nyawuok donge an dhano nyawuok kanyo chuni ma nyaka kaw siling 200 Ozoom iduoko mera pok no lal abonya neno kimanyo kuma jachien but aneno kidhi yude machiegni kabisa inera ngoloni nyasa chiela ngoloni ma okadwa ng'ama wang'o iya ma pesa mamwa ma pesa mamwa siling 200 manying'iew ka ngoloni kare wadhi dala ikona kuma kaka ne pesa no bedo koda kaka uno bedo kodu ikako yuringo odugo lwenda kako osebet gi suna mondo wang'e tan nyaka pesa ni kosango manyo kaw pesa ni ndalo go te Oyieyo nitie kada ina ng'e gi lwedo mabethe nyalo kaw pesa no tithuwa gi mang'o uni samora ma nyaka kaw pesa weketa gi gik manono akoni weketa gi gik manono weketa gi gik manono weketa gi gik manono kawuono nine dho duka okaya makana tek manade okaya siling 200 minani ting'e luti ming'iew ka ngoloni mar mamwa ani poka choka gini tema goyi go milwar go yie kurmi puombo watu wigi filika kawuono teme ne udiochieng' achiel kene milima go pesa lal ka dhoka bad kacha kama nyibere kendi omeri miya Ira neno ka lekini go jogi gi chama nyochiek nidwa ni mondo agoyi kasidhi kaw koda pithri mondo laka achiel achuli milion okawuogi maler okawuogi